Nyikwara Ramogi sa deke wange chap ine wang sai chenro mar OIMORE message mokelo ni weche manyien e wang lak sabasani kuonde tema weche timore mae kama ibiro winje mokwongo Ramogi TV kae be kama modon winje wach kaka iparo e duond jopiny mane kaka obro keto ni mbaka no mondo go mbaka gi jaduong David Osiany men jalup jatend migao mar ohala gi kembe wabro wuok kode ka en piny mar Kisumu nikech Free Cities dhi mbele kuro to ntiere ng'ur moro ni ntiere kaka jogo ohala matindo tindo okomor ahinya abro yieni mondo igone simu mondo ipenje ane ang'o madhi mbele kanyo kaka gine joma nopango gini to entiere kuro kata sani anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa magi weche manyien moan go sani. Wasebedo ka wacho ni wadwani mondo walok dak bathuroka mondo wakedi jasik thura dek madongo man tuoche en dhier ogefuo chenro mar gero ute kar dak mar Makasembo yawa yanga nyasi manotelne gi Raila Odinga. Sisi tunakuja kwa kunyenyekea, tutakuelezea mpaka dakika ya mwisho tuone ya kwamba Mlima Kenya yote iko nyuma ya Azimio. In UDA and Kenya Kwanza, we are planning the present and the future. With Azimio la umoja tero campaign county Mameru kaja attend Kenya Kwanza William Ruto bendo Ramogi jotelo makiambu. The stable ones, then we have to release them unconditionally, and that includes also without clearing their bills, which sometimes are very high. The county Mahoma Bay ni called Peck Marido Thieth kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth makawuono odonjo chieng' mar 10. Machiegni Nyikwara Ramogi jaloko marwa en Belinda Adhiambo Nyarge Makala odwaer winjo kaka iparo 23600 mane kaka inyalo yude ujumbe nyisa nyingi gi kumi oronwa message mondo wagi kaka go mbaka kaendi weche tem wadhi keloni kwachako ni chenro mar gero ute manyasani e kar dak ma Makasembo e kaunti ma Kisumu oyawa yanga tend county ma Kisumu ne oyawo gedo no e nyasi mano yuor gi jatend Azimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachni. Chenro makamae biro tok dweche 8 nyaka ne jodak ma Makasembo e boma ma Kisumu ne dar e alwora no. Kar dak ma Makasembo ne oting'o ute 130 mane omuki, sani geno ni odhi ting'o ute mohewo 1800 kaka ileronwa kod jakom mar Lamp Fund ma ochung' ne gedo makamano Celestine Kiuluki. Makasembo owned estate, which housed 130 households in this area. Today's groundbreaking signifies the renewal and rebirth of Makasembo Estate in Kisumu County. In the next few years, these grounds won't be the home of over 1,800 households. Celestine omedo ni chenro mar gero ute molony e yo manyasani kendo manengogi ogonyore e alwora no biro bero ngima oganda kaka chiwo nafas mag tije e kind dongruoge mamoko. We are confident that our investment in Makasembo, where we are today, will spur greater economic growth for Kisumu County, create financing opportunities to financiers, and more importantly, offer affordable, decent homes. Jatendo bila malora manyanza Magu Mutindika mabende no yuoro e romono ogolo chik ne ten migao mochung' ne weche lo mondo ne ni lobe manitiere e lwet jok ma ok weggi mondo duok duto. Watu ambao wamechukua ardhi ya serikali ni jukumu la National Land Commission ihakikisha kwamba hiyo ardhi yote imechukuliwa irundishwe kwa serikali, because hiyo ni kunyima wananchi wa Kisumu haki yao.
Jopiny bende kane loso e nyasino ne ginyiso mor margi kod okang' mar chako gedo e kar dakno ayanga kendo nyiso geno mar biro neno lokruok e ngimagi. Mokwongo kane uneno kane imuko kundi ne wachande kendo chunywa go dikidiki momiyo imukowa ni waywa ko wacho ni ikethonwa gik moko but gima nwaduog wayudo ni gimoro ber gimoro ka for example ka buro kodi karami timinjo mati lakini kosebir dhi winjo maber. An gedo mar Makasembo ni omora mang'eny nikech koro wadhi bedo gi ude ma affordable makata we gute modago nyalo chulo. Sani adhi ot mar siling 1,500 okete kata onda ubira 2,000 mwanyalo. Omba hizi nyumba akishajenga tafadhali ziwe bei ya affordable vile wanasema ni affordable 2,500 3,000 kani mingi. Odinga mabende emane en wendo modhial e nyasino okwedo ahinya nengo maromo $1.8 mar nyiewo utego ka wacho ni oganda mayuto gini piny ok binyalo. You are telling me that some of these houses are going to cost 1.5 million. That is still too high. Many people cannot afford that. You want to bring it in hundreds of thousands of shillings. Moko jamainche no daka. Mumukute kaeri. Buro dugo daka kendo kosegere. Majidakie nyaka chan maber. Migero udi mar majidakie. School bende gero machiegni kanyo. Karthieth benti machiegni kanyo. Lokruok makamagi ochan tim e kuonde dak ma Lumumba, Anderson, Railways mayudore e bomani kaka yorno mar bero kuonde dakgo ka gigero udi manyasani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Makasembo, Kisumu County. Jatend duond bura mar NAK Kenya Martha Karua ma en jalup Raila Odinga e ng'wech laro kom jatend piny Kenya ne obago kampen e gwenge mag Meru kendo nogoyo debe ne otiko margi kaka jachung' weche marwa Ken Mugalero. Karua wuok oko mar neno ni okonyo Raila Odinga yudo loch e yiero mabiro. Bang' yudo thuolo mar bedo jalup Raila Odinga e ng'we laro kom jatend piny Kenya, jatend NAK Kenya Martha Karua ne ochwalo kampen e kaunti ma Meru. Mugeni Muriega. Karua mane oten kod jodito mamoko mag riwruog Azimio la Umoja One Kenya okoni gentiere kod ting' mar lombo oganda ma Masawa e wi ajenda ma gin godo kendo yudo sir lwedo mabiro miyo gi loch e yiero mabiro. Unaona mimi kama ni mtu wa kucheza na kazi. Mimi sicheki na sichezi masaa ya kazi. Unajua tukiwa na Munya, haki za Mount Kenya na za Kenya mzima zitasimamiwa. Hiyo ndio habari tumemletea leo. Kupiga nduru haiwezi kuwa haki yako. Ile itakuwa haki yako ni kusikiliza na ndivyo uweze kuchagua. Kwa hivyo nyinyi lazima muamue kukaa katika upinzani ama kuwa kwa serikali. Lakini najua sisi watu wa mlima hatujafanya kura na ujinga. Lazima tufanye na uelevu na tuwe kwa serikali. Karua osingoni poden koda geno to kaachiel kod safar mar chopo e gwenge mag Masawa kuno kabendo jiwo rawere mondo mi jochung' kodgi motegno to kanyakla kod jogombulu mamoko. Iko watu mimi najua kila mahali wanapitia ni moto ya uporaji. Kama mali inaporwa haki yako huwezi ukapata. Kazi kwa vijana haitapatikana. Matunda ya kilimo yetu haiwezi ikapatikana. Wewe enda lala na hiyo maneno yangu. Kesho nikija kunyunyuza, mimi najua tukimaliza mwezi moja hii area yote tutakuwa tunasema kwa msemo moja ya kwamba inawezekana. Azimio! Wakubwa yetu walituambia tutengeneze Mount Kenya, tuhakikishe maslahi ya mlima Kenya imeshughulikiwa kwa serikali ya Raila Amolo. Karua bende ogolo singo ni telo mare gi Raila Odinga biro miyo Kenya lwasi maber mar dongruok. Mimi wakati nilikuwa waziri wa maji kwa serikali ya Kibaki, nikisukuma mambo ya maji, Raila alisukuma mabarabara. Mchoro hata wa bypass zote Kenya umetoka kwa hiyo mzee. Akatambulika, akapatiwa na AU, African Union, kuwa mtaalam wa infrastructure Afrika nzima. Na kuambia unionyeshe candidate mwingine amefanya kazi ikasifika nje ya nchi. Nionyeshe. Farasi ni moja na farasi ni Raila Amolo Odinga. Kila utafiti imefanywa leo kwa Kenya mzima. Yule ambaye atachukua usukani si mwingine ni Raila Amolo
Odinga wakiwa wameshikana na Martha Wangare Karua hapa. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya pod gido gwenge mag Masawa katisha ng'wen gitero ng'wech margi mar siasa nyaka Tharaka Nithi. Ken Muga, Ramogi TV. Tend riwruog Kenya Kwanza ka otelne gi jalup jatend Kenya William Ruto ne obago romo gi jotelo mag gwenge mag Kiambu magin jokanyo mag UDA. Ruto singo chwalo kampeni kor gwenge mar jiwo jopiny ni obiro kelo lokruok e uchumi. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Jalup jatend piny William Ruto mane romo kod joera mag duond buch UDA mawuok Kiambu County osingo chako kampen mamulo weche mag uchumi. From tomorrow, the next 5 days, we are going to have economic fora in different parts of our country because ours is the economy and the empowerment of every citizen, ordinary citizen of the Republic of Kenya. Jatelo no ne nyiero riwruok mar Azimio la Umoja ma owacho ni sani ji medo mana darie ka omedo ni kata mana jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende ne ok obulo ng'ore riwruogno. Kalonzo ndio huyo, for the first time Kalonzo amesema hiyo Azimio imesambaratika kwa sababu ya utapeli na udanganyifu na ukora wa siasa. Gimedo ni gin kod chenro mong'ith mar yombo kendo ok giluor kata bang' Raila Odinga ne walo Martha Karua kaka jalupne. Our leader keeps his word. So nyinyi watu wa mlima musidanganywe, ule mama ameletwa, musikidogo musidanganywe. Kwani ni mara ya kwanza mama kusimama? Si mara mwenyewe amesimama akapata 43,000 akashindwa na Dida. Kama Kilifi County tutaleta kura yote kwa UDA na kwa William Ruto. Joera mag UDA nyiso chung motegno ni mar gin kod geno makende mar yudo loch yiero maduong'. Tutapatia nomination wale ambao wamesimamia chama chetu pale mashinani. That will be everywhere. In every county. Mimi nilikuwa nimeahidiwa chama na nikawekwa kando. Mwanzo nikatolewa kamati zote za bunge. Yule mama Aisha Juma akawa tumesema atakuwa kule PSC, Parliamentary Service Commission. Lakini tufika pale, we had to really fight. Yule mzee ndio Aisha akapata ile kiti. Manake kiti ilikuwa imeambiwa lazima ipewe Gladys Wanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele giweche mag siasa ni oganda jo Kenya kuro nyalo ng'eyo jochung' madhi laro kombe siasa maonge duond bura mora mora masirogi kata miluongo ni independent gi dho ngere. Ma en kaluwore gi gaset moyiedhi mar piny owacho mogol kawuono gi IEBC. Kopogore kod lemo mar jatend Kenya ma oywayo jochung' 38 maonge duond buche, lemo mar governor, senator kod mag od bura e gwenge makaluwo bende oywayo jochung' bura maonge gi duond buche mora mora machung' negi. George Bati miwa ler mar wachni. Kakoro ndalo medo ng'adore kendo ganda jo Kenya ochiko itgi mar ng'eyo jochung' madhi laro kombe mopogore opogore e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Koro yangi nying jochung' madhi laro lemo mag telo maonge duond bura mora mora. Kaluwore gi andika mar gazet moyiedhi mar piny owacho, jochung' maromo 28 ochung' e laro lemo mag telo e kombe mag gavana, senate kod jaod bura mar kaunti e gwenge makaluwo. E kaunti ma Siaya, jachung' achiel kende ema owuok oko mar laro kom mar gavana maonge duond bura mora mora. William Ochieng' Otieno dhi piem gi James Orengo mar ODM kod Nicholas Gumbo mar UDM. E kaunti ma Kisumu, kom gavana oywayo jochung' 4 maonge duond bura mora mora. Jochungo gin Ogada Brian Mandela, Okindo Shadrack Omondi, Meso Awuor Beryl kod Mirenga Ken Mirenga, kagidhi piem gi Peter Nyang' Nyong'o mar ODM kod Jack Ranguma mar MDG. E kaunti ma Homa Bay, manen gavana mar kaunti ma Nairobi Evans Kidero kende ema wuok kaka jachung' maonge duond bura kagidhi romo e debe gi Gladys Wanga mar ODM. Mondo gin bende nying gi ochop e debe, jochung' 3 owuok oko mar laro kom gavana ma Migori maonge duond bura masirogi. Jochungo gin Mwabe Philip Ogwari, Okong'o Robert Kennedy kod Ngao Joseph Owuor. Gidhi piem e debe gi Ochila Yako mar ODM, Dalmas Otieno mar Jubilee kanyakla koda John Dache Pesa mar DAPK. E kom mar Senate, jochung' 4 owuok oko mar laro komno e kaunti ma Homa Bay maonge duond bura mora mora. Magi gin David Otieno, Kenneth Kambona, Joel David kod Michael Kojo. E kaunti ma Siaya komno ywayo jochung' maromo 3 maonge duond bura mora mora masirogi, kagin kanyakla gi Ismail Atudo, Yogo Tony,
Okinda Okongo Julius ka e kaunti ma Migori, Mijungu Billy Graham Okumu e jachung' makende mawuok madhilaro komno maonge duond bura mora mora. Mondo gitem hapgi yiero madwe mar 8, jochung' ariyo wuok oko maonge duond bura mora mora Siaya e laro kom jaod bura mar kaunti kata mong'ere ni Women Rep, ka jochungo gin Onyango Caroline P. Adhiambo Akinyi kod Ochieng' Mildred Atieno. E kaunti ma Kisumu, Omondi Rose Kisia ema wuok kaka jachung' maonge duond bura mora mora mar siasa mochungo. Maromo jochung' 4 manyo komno ka gin Homa Bay, kendo giting'o Elizabeth Ogweno, Tabitha Nyandiek, William Omburo kaachiel kod Amolina Atieno. Komno mar Women Rep bende oywayo jochung' 4 madhi e debe maonge duond bura mar siasa e kaunti ma Migori. Jochung' oting'o Fatuma Mohamed, Josephine Achieng' Sirega, Helen Adhiambo Odie ma en min od gavana mar kaunti ma Migori Zachary Okothobado kod Zilpa Odlin Ochuodho. E sechegi ma IEBC dhi nyime keto chenro ne ikruok ne yiero maduong', jochung' malaro kombe siasa medo timo kampen ka bende gin gi geno ni jopiny biro parogi kochopo tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Duol matayo yiero IEBC ne obago romo gi jochung' mopogore opogore mamanyo kombe kaunti ma Migori. To kaka George Jumalero nwa jochung' okwayo IEBC mondo mi one ni yiero mawang'ni e kaunti no otime yor ler kendo maonge mibadhi. Kaka yo mar ikruok ne yiero maduong' mar higani, duol mar IEBC ne obedo kod romo kod mokom jochung' malayo mopogore opogore e kaunti ma Migori. Romo ni mane obagi e log tich mar duol mar IEBC e sapor Masunais nen manoero mar chiwo ler ne jochung' e gigo be duol mar IEBC koro dhi dwaro ka koro pok opodhogi. Adwaro ni ng'ato ka ng'ato mibindiki ni mondo chung' e yiero ma Migori ka obed ng'ama ratiro, ng'ama ler, kendo winj tich ne malong'o mondo duoko mawuok Migori ka owuok duoko madieri. In the past, we have had challenges using the KIMS kits, like low network, the missing password and all that. But the county returning officer has assured that they are bringing an improved kind of KIMS kits that will be used on the 9th of August this year. To akautende kod ikruok mar yiero maduong' bende biro ni omienyo e kin romo machal kod mae. Jochung' malaro kod mopogore opogore ne wanego margi en yiero maduong' mar higani koro dhi otim e yono moyanga e kaunti ma Migori. Wawuoyo kendo kwa wacho ni mondo yiero madhi bedo sani obed yiero maonge ubaguzi, obed yiero mantiere gi ler kendo nonro makare mondo mikuo mora mora miyiere e polling stations miwa results mondo wambe watali. Keke giland kaka pachgi to giland kaka jopiny dwaro. Kanyo ema dhi kelo kwe. To ka giketho ratiro mar jopiny to giketho kwe mar jopiny. Moko kuom josiasa go ma oteni kod duond bura mar UDA bende ne chiwo ywak margi ni lwasino mar go siasa ok osebedo makare ne moko kuomgi. Aparo ni an gi right na kaka jachung' kaka ja Kenya mondo achung' gi pati madwaro. To gimoro osebedo katimore mok dhi maber ni yudo ni samoro kadhi kamoro iyudo ka jomoko gona simu, iyudo ka jomoko orona messages, iyudo ka jomoko threatena ni pati machung' godo no pati marach ma okonega wuoth godo kata mana Suna Central ka. Kendo gibiro timore koda marach ma kata campaign okabi campaign. Tabe adwa nyiso uni kaka ja Kenya man gi kura mag ombulu maluwo chik mar Kenya chiko yiena mondo campaign kendo mondo mi achung' gi tiket madwaro. Romo machal koda mabedo timo pieces go mag IEBC ma opogore opogore e kaunti ma Migori kabe josiasa mano chiro machal koda mae ne oseng'e yiero maigani koro gidhi timo e yorno mar kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta okoni yo makende mar kedo gi mibadhi e pinje Afrika kaendi en neno ni jogo manie bad piny owacho obedo joma ratiro kendo tiyo kaluwore gi chike. Kenyatta ne oloso Mombasa e romo mar galamoro manokel kanyakla jogo ma mino buche e doho kata iluongo ni prosecutors gi dho ngere mawuok e pinje mopogore opogore e Afrika kaendi. George Aoko nigi ler mar wachni. Romo mar 4 mane okelo kanyakla ogaye mag jomin buche kaachiel kod jota chenro mag doho e pinje mopogore manie Afrika ne obagi Mombasa. E romono, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta okoni nonro yango ni mibadhi mitimo gi oganda mopogore mabende kadho kiewo mag pinje manie Afrika yango ni kwano muom ma pinje Afrika lalo nikech mibadhi higa ka higa ni malo moloyo mano magiyudo. Africa itself loses roughly $88.8 billion
in illegal financial flows each year, which is equivalent to 3.7% of our continent's GDP. In effect, our continent loses more wealth each year than it gains by at least $40 billion. This empirical evidence demonstrates clearly why the war against corruption and indeed transnational organized crime is a worthy investment for our governments. Jatend piny koni en ratiro mar jogo matiyo migepe kachiel kod bade piny owacho manie Afrika wuok oko kendo rakore gi weche mag mibadhi. Without integrity in prosecutor's office, you cannot deal with the issue of corruption. Without integrity in our courts, without integrity in our government officials and civil servants and politicians, you will not succeed in this battle. You are independent, but I'm sure you should be able to tell this man if you think he is corrupt. Mwambie. Yeah. You know me, if I say, you'll say I'm interfering in his office. Esechego gogo, jatend migao mar arita Fred Matiang'i ne opako okang' ma apis jomin buche pacho ka dhi godo nyime e rakore gi jogo ma itudo kod weche mag mibadhi. We have to be blunt and honest. It's testament to the wonderful work that the Office of the Directorate of Public Prosecution, and particularly Mr. Haji and his team, have done. Truth be told, Your Excellency, when you took the oath of office in 2013, there wasn't so much to write home about in terms of institutionalization of the Office of the Director of Public Prosecutions. Kaugai mar jomin buche Nurdin Haj ne bende okoni romono keto ayanga ne pinje manie Afrika owinjore ti kanyakla mar kedo gi mibadhi kaachiel kod timbe njore. We have committed ourselves to deepening our collaborations and cooperation in tackling transnational crimes through joint seminars, sharing of best practices, training, and establishment of mutual legal assistance and extradition frameworks. We've been instrumental in helping one another in ensuring that criminals do not benefit from their ill-gotten wealth by cooperating in tracing, freezing, and confiscating their assets within the region. The DPP of Kenya, my very good friend Nurdin, has set prosecutorial best practices which today reverberate across Africa. Jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta koro koni pinje duto manie Afrika nyaka to koro wuog oko motegno mar kedo gi weche mag mibadhi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Report mar George Aoko notero ayweyo mana moro machuok kwaduogo to buch jopiny chakore abro yien mondo go simbe mokadek mondo wuogi migosi David Osiany men jalup jatend migao mar ohala gi kembe owuoyo kodwa ka en dala mar Kisumu kuma Afri Cities dhi mbele. Nitiere joma ywak, nitiere johala matindo tindo ma ok omi thuolo kaka ne gigeno, but emomiyo adwa na yieni mondo igo simu mondo ipenj penjo ni iwuon nikech migosi koro nitiere kaendi bang' buch jopiny mane wabiro bang' dakika moko machuok. Kik idhi mabor ahinya. Migao mar somo chako apedha mar rwako jopuonjre klas 9. Yud kama iluongo ni dala ka inyalo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar $629 kende. Ni mathoth ndiko te machuok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus, eh?
Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo, sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get upendo kuu. Mae mbaka modogo e buch jopiny. Romo mar Free Cities ochiwo thuolo ne jo ohala nyiso mwandu magiuso. Tok yawa yanga nyasi no odiochieng' e pap ma Jomo Kenyatta Stadium manie Mamboleo, welo koro nigi thuolo mar chopo e kar nyisruok machielo e chuny boma ma Kisumu e pap ma Jomo Kenyatta Grounds, kuma jo ohala ma Kisumu kod mamoko pacho ka ndio goe touch. Jae lieta miwa ler mar wachni. Papo Chacho. Johala mopogore ochopo e kar nyisruok machielo motengi e romo mar Free Cities, kuma johala mapachoka nyiso mwandu mopogore magi uso ne welo moa oko kod jodak ma Kisumu. You see, there's a lot of people here around here who can come and see our products, we can talk to them. We share ideas on what we are doing, how we can better it. So the African attires, dresses, trousers, nyaka lepichuo watu wang. Mae en kar nyisruok mar Jomo Kenyatta Sports Ground, kuma johala ma county ma Kisumu kod counties mamoko pachoka time nyisruok. Artist agoro achwecho gilo, achwecho gi smiti, agoro benda goro. Nitie a group from Ghanaian citizens mobiro kae to showcase negi kitenge African kitenge wares, but negi wacho ni kitenge no is something ma samoro gibegin go negi dwaro gimoro manyien, koro giyudo ka wabotimo curtains to curtains go itimo ka gin the kitenge fashions. Johala kae negi paro mopogore kaluwore kod kar nyisruokne, ka moko kuomgi omor kod thuolo magi yudo mar uso, ka jomoko to wacho ni ogiyudo thuolo makare. We've lost a lot of opportunities